Koro gimachielo matimrega Kenya Power kata Rural Electrification and Renewable Energy Corporation miluongo ni REREC tiyoga machiegni gi jotend constituencies magin MPs gitiyoga machiegni gi MPs go ka girango areas ma wanyalo miyo priority mos kaka wadhi mbele gi keyo stima mondo chop ni jokenya duto. Aparo ni kata mana penjo mar Fred lure kamano ni adek North pok stima ochoponu. Sirkal medo keto facilities ka wadhi mbele mondo med choro stima machiegni nyaka wabi wachop kama koro jakenya mora nigi stima ka wadhi mbele. Koro wameduru engage kan tie public participation kata mana at constituency level to wa engage mondo waneni e constituency kanyo area mane ma en priority, area mane ma next to wadhi mbele. Waneno ka 10 years ago ne wan gi Kenyans million 2 kende mane ngi stima. Sani wan gi Kenyans million 9 man gi stima. Tiende ni wa make progress. Gik ma sirkal timo gi miyowa progress maber, and in due course wabiro chopo ni Kenya mora. Erokamano. Injinia bende kinde ka kinde bende wasewinjo kata mana buche mag kuom